Ng'ato tim nang'o ka intiere gi achiedh nade mar indigestion? Awach kata mana ni choo ok onyal dhi makare, intiere gi choo matek. To ma timore nyaka ne nyithindo. Yeah, timre. Wan gi fruits moko ma konyo kabisa. Nitie moko ma iluongo ni prunes. Akia kaka waluongo gi e dhowa. But prunes ber ahinya. Wamiyo kata nyithindo matin. Gik moko kaka dates. Gik moko kaka madho pi mang'eny. Wachak kata gi the simplest one ma en accessible to everyone. Pi. Madho pi mang'eny. Wacham fruits mang'eny. Gigo gin gik ma gin rich in fiber. Koro fiber no konyo choni no bedo ma loose maber e yo makare to hydration dhi take place e dendi. Koro iyudo ni kidwa dhi e cho idhi gi ease alafu matters ka in gi gas mang'eny e iyi spread your meals. Miri time kaka wawacho kik wacham chiemo mang'eny i one sitting spread the meals then bang' kanyo kinyalo madho green tea. Green tea ber ga malich nikech in a way konyo increase metabolism koro konyo dendi. Do ng'ato nyalo samoro nyalo wacho ni green tea samoro nengo ne ni malo. Koso kiwacho ni green tea, ing'eni ji koro mga John samoro nitiere kata dani moro ka bondo ma wuoro ni green tea ni dibed ni en majand lum cha. Ata, Kata green tea, majand lum. Kata majand lum nikech wanyalo loso yot. Wan gi green tea ma giluongo ni lemon grass. Lemon grass no en ideally majand lum no. To be en dala, ji okete nyaka e to en puothe. Dala wan kodo kata i bath boma kanyo, i tok boma kanyo. Koro inyalo pudho gino alafu i make sure tu ichwake mang'eny. Alafu ka kin gi teko inyalo madho aloe vera. Aloe vera nogono ipil iluoko Aloe vera e maber ogaka, donge? Ogaka. Ipile maber, iluoke maber, ipile alafu juice no ichwako. En mana ni Kata okech ga, kinyalo be rego. iseteme, okech ga. Okech, okech ahinya, Iwacho ni gima lakini konyo ober. del nyaka bed, iwacho ni gik mamit ema samoro kelonwa ga chiedh nade, gik makech kama to samoro be konyowa. Kata ka en kisemuro kata ka en ojiko. Ka en nyathi matin, ojik, ojik skar no matin, kata kikiko kod honey matin moro imiyogi, iyudo ni bloating, indigestive issues orumo. Kimadho konyi kod indigestive issues kata joma nigi ulcers, aloe vera nogono konyogi mang'eny. To kata mana aloe vera kata mana ogaka no, ing'e ni nitiere gi tije mopogore opogore. Jomoko tiyo kode kata mana kembe aneno ka loso godo modhi, bende golo tuoche kaka kalanga aneno.